Erokamano kuom medo keti Ramogi TV chenro pod en marang'ich welo riwruok mar jotelo ma wakeini mawuok Kaluo motisi kaka Nyinam osingo dhi nyime kod chenro mag ting'o malo nweng'o mag mine e gwenge mag Kaluo kaka yo matieko midhiero ma juko wakeini kod nyiri. Jafwambo marwa Joe Juma nigi lero ewi limbe ma jotelogo ne obedo gorongo. Eseche ma itiyo kod yore mopogo mar kedo kod midhieche ma juko wakeini kaachiel kod nyiri ma oting'o mako yemo mondo lwenje mag kit chwech kod gamo kutego mag ayaki, riwruok mar jotelogo mag wakeini ma Kaluo ma otisi kaka Nyinam dhi nyime kod chenro mag ting'o malo nweng'o mag wakeini ma Kaluo kaka yo mar kedo kod midhiechegi. President koriwore gi Raila Amolo Odinga nosingonwa ni Migori ka wabiro gi milion 10. Wabiro koso wabiro. Adwangi sini wabiro gi milion 10 kama wamama kutoka Ziwa Victoria ili atushike mikono tuweze tukapigana na haya majangwa ya matatu yanayotusumbua, na akatushika mkono pamoja na baba Raila Amolo Odinga na akasema atasimama na sisi na atatuletea empowerment ya wamama kutoka Ziwa Victoria. Kwethni mar Nyinam ka otele kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne ogoyo kambi e kaunti ma Migori kama ne gichiwo omenda maro milion 10 ne wakeini gana 2 mondo gitigo e timo ohala. Ang'o maduoko wa chien kaka Nyinam sani momiyo ok wanyal ting'ore malo? Nwayudo na achiel kuom gigo ni wacho niya nyiwa kaka Nyinam ema mako iye moiu mang'eny mogik e Kenya mangima. Nwachako sigand Nyinam mondo walos gik madhi maricho to wapak gik madhi mabeyo. Ung'eyo ni e sigand Nyinam ka wan gi midhiero adek mwakedo godo ma kisungu luongo ni triple threat. Adwa kwa Nyinam mochokore kaka wuono wawinjo miere kuonde ma wantie nitiere mine ma nyimine wa gonduru okinyi godhiambo adier koso miriambo. Wadwa chako wacho nyithindwa manyiri matindo be mako iye kendo nyuol adier koso miriambo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jokanyo moko mag Nyinam ma oting'o woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed ne owacho ni nweng'o machuok mag thoth wakeini emosemiyo thoth kaachiel kod nyithindgi manyiri yudore e ageta mathoth kaka lwenjego mag kit chwech. Ocho ma oyaye ni gima kele en samoro onge mar pesa. Nikech ka piny oru okinyi tidwa ni korka ni wuono chieng' iwe anang'o. Idwa ni nyaka kibrit nyaka gimoro amora iwe anang'o. Ipadi koso padi. Mane momiyo nwa wacho ni nyaka wang'i weche mag economic empowerment. Adwa ni utimo gino makata ka untie group to ka une group ta un ka Nyasaye okelo ka mang'eny ka uru pesa ni mondo ukete nyoluoro maru matewo banking mondo med ko nyuolo nu gata 10 malone cha mondo koro uket godo udhi chago kata sako uwinja. Nyinam wacho ni ka opogore kod ting'o malo nweng'o mag wakeini e yor ohala bende giketo maino e som nyithindogo manyiri. Wakeini bende ojiw mondo koro donji e siasa kendo gisidh jowetegi ma osewuok oko e laro kod mopogore opogore mag siasa. Mine Migori weuru luoro chuo. Adwa ni mine mondo uwuog mondo uchung'. Chung'uru mondo wabwa sapotu. Joe Juma, Ramogi TV, Migori.